Kaunti ma Nandi oyudo sir ma nyamburko ma gibiro tiyo godo e timo apedha mar yedhe ma meroji e kaunti no. Ma biro ndalo manok tok jatend piny William Ruto lando ayanga chenro mar ndalo 100 mar kedo gi yedhe ma meroji e pacho ka. Koloso tok bago romo kod obila e gwenge ma Kapsabet, jalup ogai mar obila Eliud Lagat ochiwo siem mager ne jogo matimo ohala mar yedhe ma chik ok opuodho, kowacho ni biro kawo negi okang' mager mar chik. I want to ask the people of Nandi and its surrounding that the business of illicit brew, look for another business to keep you going. We will not allow our society to degenerate and to perish because of ethanol, because of adulterated brews, bangi, and any other unaccepted drugs. We are not going to see a society. We have a country and people to protect and to make sure that we have a future. So, as part of our mandate as police officers is to enforce the law. We are going to enforce this law without any fear whatsoever. So my appeal today is to ask those people who are engaging in this illicit business, stop it. Stop it and look for another business to give you money. I want to appeal to members of the public to help us in this fight. Senator ma Kisumu Ngire Tom Ojienda dhi nyime gi timo campaigns mage e kinde molap dhoge ndogne kom gavana e kaunti ma Kisumu e yiero mabiro ma 2027 koloso e chiro ma Kombewa